Migoma somo loro skund primar ma Seventh Day Adventist Narok banga yud kajupuonjre mara klasa uchiel nong'adi ng'ute heka nindo kapoko odhuro ringre cho mar skuno. Kapidho moilaro no ringre japuonjre ne osetere kar kano ringre ma Narok level 5 e kinde ma pod nonro dhi nyime iwachni. Achich maduong' mitudo kod nek makochno ma en chukdar mar skuno semaki kendo rito chwali e doho. En kuyo kod ywak e skund primar ma Seventh Day Adventist e county ma Narok. Kuyo ma okel kod nek mar japuonjre ma jagred mar 4 ma jahigni 10 ma poko yang nyinge. Japuonjre ni kalore gi kaka oyud ringre cho chal ka gima ong'ad ng'ute kar nindo kapoko chwali e cho mag jopuonjre. Tunaomboleza kijana mdogo wa miaka 10 kupoteza uhai wake. Alipatikana amechinjwa katika hii shule ya SDA Central. Napata mtoto kuliwa gani ya choo. Na chino kaa kuku. Nikuuliza dana utiku kuamkia leo. Skundni jodake alwora ni ywak ni onge kod arita makare kalore ni kata mana alwora oko geng' maber. Bende skundno tiyo kaka mar dak kod dok dala mano day and boarding school. Kata kamano e register mar migao mar somo to yangore ni ok gindikore kaka skul ma uwinjo jopuonjre odagie. Kuanzia fencing tunaona kweli kuna mianya mingi, na ukiona mahali shule iko hapa ni katikati ya mji wa Narok. So tunataka kabla hii shule iweze kufunguliwa, baada ya kufungwa tuweze kuona hii shule imeweza kurekebishwa. Tumewekewa lights, security lights ambazo tunaambiwa kwa sasa hivi hazifanyi kazi. Tumeweza kuamuru kwamba hakuna boarding school hapa na wazazi watatuia radhi ili waweze kupatia serikali na polisi nafasi waweze kufanya upelelezi. This school has not been registered as a boarding school. It is actually registered as a day school. Achich maduong' e nek mar japuonjre ni en chukdar mar skundno ma osemaki ka nonro mar nek nyathino osechak tim. Nyaka sani ringre ne oseterie kar kano ringre ma Narok level 5. We are closing this school today, and on Monday we don't expect any student to be here. And we'll leave that to the DCI to investigate. Tunaomba ya kwamba serikali yetu washukue hatua ya uchunguzi ya ndani mpaka tujue jinsi vile hii mambo imefanyika. Ringre japuonjre no ibiro dhi Kisii kama dala gini tie. Judith Omondi, Ramogi TV. Mokuom jodake gwenge mag Kitugura e ward ma Bukira Central e sub county ma Kuria West